Oh, Cinderella Golden, Cinderella Mama, Cinderella Golden, Akurutu. Cinderella Mama, Cinderella Golden. Ano to? I want to piece in the damn Marema. Manabiro rao nito podi tu no bwana. Kare pati ni baby ya dear. Atuno nade na nimetoka nje. Tumawuok. Nani ngena serwa kananya. Inpuki luok ni bwana. Anpoka luok ramane. Dungan mae kakadi. Apenyi luor. Alura ngo. Weni mwoga. Ano karo okachenji leuni nikech kama nadhi kwa leuni awinjo ni imbe kare se kwa leuni. Kora neno ni ene Roma ne yawa kikala reji gosiepna. Birthday. Bwana boy visi yugoli mana kamari omera. Bana birthday party mar nyako malet ok didhi kirwakri kaka ineno ka kidwa rwakori. Mane. Kwana ngoma ne tingo kanyo malich bando gik chiemo te gine hata tinyi. Idhi let goreti manyako down bwana. Ingeni gino en Adhi let down na tapita itatinye bag ka bwana. Bwana gino ne en Friday. Ma 27th Friday. Donki. King. Man ma poda timo mana road so mara kaka king dibedo bwana. An ma poka chako bwana poka. Kana winjo ne wuok mapema. Bwana poka rwako na. Bwana nyiri madhi bete party ke. Anatingo nyaka sidi. Makadi je kata na thum mama winjo ka chunya kujisikia. Ketipiko. Napika. Tugudigi one piece in the Marema. Cinderella Golden, Cinderella Mama. No, kata mana wend birthday madwa ni wero kanyo. Feliz Navidad. Goreti manyako. Navidad. Feliz. But gimasore no mara gona badi. Yamindo no kelnya ka joma tedo. Jokata. Yamindo ni kabe biro. Bwana retu wadhi ka mwadhi ye bwana. Okay kawach ni pacify biro gimasore mawasunge.